Gavanas mapacho ka ndio medo golo ywak ne sirkal mamalo kaluwore gi nok mar omenda e agulu mag kaunti go. Gavanas ywak ni pok mar omenda ok chop ne kauntis kaka winjore, kendo mano medo hinyo chenro mag dongruok. Ne gilose romo margi mane gin go e boma mar Naivasha. Ndalo manok bang' romo e boma ma Mombasa kendo yiero jakom mar duol mar Gavanas, jodito mag counties go chako romo kendo e boma ma Naivasha ka giporo wach kaka ginyalo bedo gi yot e tijegi kaka jotend county. Ka ywak maduong' en deko mar omenda mawuok e aguch piny owacho mamalo ma gikoni oserocho chenro mag counties koting'o sekta mar thieth. It is very important for the government really to devolve the health function with every cent that belongs to it, so that we are able to take care of our people. Yeah, our president was talking about bottom up. We want him now to practice that bottom up by bringing resources closer to the people. You realize that every governor who's coming, even whether you're a new governor or the ones who are returning, the biggest focus they're putting is on health. And the biggest complaint ni hakuna madawa kwa hospitali. And it's because of the lack of sufficient resources to be able to sustain your facilities. Homa Bay, for example, has 230 facilities, from dispensaries to our level 4 facility. You have to sustain all of them. 35% of the budget we receive goes towards healthcare. Kato bino ne jopiny to rito neno ni Gavanas ochopo singo magi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni moko kuom tije mane okete lwet county ok yud pok mar omenda kaka dwarore, kendo ni kuom gomoko erot kaluwore ni thoth omenda pod dong e piny owacho mamalo. Our push, really our urge, let funds follow functions. If functions are devolved, let the funds follow those functions where they are devolved, so that we can also be able to now provide our people properly with healthcare as is required. The problem we've been having is that national government released functions without releasing money. Like the ECD is something of contention in our discussion, because we're shouldering the issues of ECD, whereas there is no money released. Some counties, they have actualized and employed those members on permanent and pensionable. Most of like my county, it has not, because we don't have funds to commit to them. E kinde romono, jakom mar duol mar Gavanas kendo gavana mar county ma Kirinyaga Ann Waiguru ojiwo mondo kik hangne Gavanas wache wi kaka gitiyo kod omenda kodwaro mondo nonro tim makare poni to nitie e wi kaka omenda mag counties tiyo. What is written in the book, that is what goes into the newspapers. Is there a way that we can be a little bit more factual in the way we report or we write the audit query, so that you ask the question about the amount of money, not the entire budget sum, while you're asking just about one specific item. Kaka ndalo 100 mane jotelo mane oyier osingo ni lokruok biro chako neno e gwengegi koro medo ng'adore, kendo jopiny koro chako penjore kaponi ne otu kodgi e kinde mag campaign. Gavanas koro ywak ne deko mar omenda mawuok e piny owacho mamalo ni ema thiro chenro mag lokruok mane gisingo n'oganda. Kata kamano, gin gi geno ni weche biro bedo maber kendo gibiro chopo singo mane giketo. George Bati, Ramogi TV.